Machiegni kendo nyakorom ga jongero kama na hinya kuom bedo kodwa chenro mar amany piny singo ni twak ewi chenro manyien mar e-procurement en baka mwasebedo kwa kelo ni yor sigana kata kama nyakorom ga jwang hero marwa ne mondi bed gi ng'eyo kotenre gi wach makama kalore ni jod bura osebedo kathino wach ni kendo ok gidware ngang kawuono governors bende onyono piny ni ma ok en chenro makare kendo dikelo rochruok e weche go mag chenro mag counties kata kama oneta migawo mar omenda John Mbade gi jatend piny Kenya William Ruto to ramo ni e-procurement emanyakati mondo mi wabed gi ng'eyo matut wan ka gi CPA Zaki Masiro mabende nyalo nyoche mag osuru kachiel kod FCPA mano Hesbon Omolo ka entira chiel kachiel e kaunti ma Kisumu adhigo kod mbaka amigi chenro thuolo mar moso ganda machiegni ahinya Masiro. Erokamano Lydia. Moso nyikwara mongi wachak twak. Amoso nyikwara mugi no imre uru. To itirio nade? Ario maber. Erokamano. Erokamano. Machiegni ahinya FCPA Hesbon Omolo kanti kaunti ma Kisumu kinyalo winja machiegni. Erokamano ahinya Lydia, amosi ni sawa, kendo amosi nyikwara mugi. Amora magiwinjo wae. En morna midhiambo ni kawadwa twak e weche ma otenre gi kaka nyiewo e yor mbui onego obedi e sirkal mar Kenya. Erokamano ahinya wachak kod CPA Zaki ma en wach mosebedo ka kelo fuere jod bura no twak e wiye jumbe ariyo mokalo kendo ne en gima ne githino gi chuny gi duto ne ok gidware kendo kane gigo to ne mana kwan mamalo choth kaito kawuono bwana ka governors kacha no romo e romo margi kendo gikwedo wach ni giwacho ni ma ok en gima kare e-procurement ni ulango te wangi be en gima ber ne sirkal. Lydia, amoso nyikwara mugi kendo. E-procurement mokwongo wanyisi nyikwara mugi ni procurement en ang'o. En mna yore go mag nyiepo ne sirkal. Kaka sirkal yudo mwandu magitiyogo kata services gigo makonyo gi riembo chenro maggi. To gini nitie elements mag procurement. Nitie gino monego bed ni procurement timo. Monego bed ni wang'iyo kata kapok wadhi e pache ja od bura nikech koro wabro ng'iyo ni to ka nitie gima onego bed ni nitie elements mag procurement bende system ni ng'iyo wachno to ang'o momiyo ja od bura pingo. Mokwongo kwa wuoyo procurement sama koro wanyiewo mwandu ma sirkal tiyogo obed kalam obed kalatas obed services ma sirkal tiyogo itime through procurement departments mag migawo mag sirkal. To giming'iyo mokwongo en quality. Mano is an element. Ang'o momiyo wabedo gi procurement department kata department migawo no mar nyiepo. Iwinjo? Tiende ni wang'iyo ni bende wanyalo yudo gimoro e quality maber. To kowe tiende ni e rang'iny mowinjore. Nikech nyiepo to pogore. Simu ni nyalo yude original, moro be nyalo yudo ma fake to gichal. Koro procurement ng'iyo ni to bende wayudo gigi e rang'iny monego bed ni wayudo gi. Gimara mar ariyo en quantity. Ka wagolo siling 10 ni mondo mi wasimu gi ariyo. Bende kel gi ariyo koso kel achiel. Koro quantity is also an element. Onego bed ni procurement ng'iyo ni ka wadwaro gine pesa makama quantity makama bendo biro. Koro quantity the number. Tindo ni ginadi bende wayudo number mane wadwaro. Kanya se mention price. Price main cost mwayudego. Bende en competitive. The competitiveness. Tindo ni bende en gino mamiyo wa save pesa kata ntie mwakungo moloyo madine wa spend. Koro procurement system onego bed ni ng'iyo ni wayude e bei mwadwaro to bei no bende ber. Koso wayude expensively. Mano one of the thing magigoyo. Iwinjo. To gini kendo ng'iyo gimiluongo ni standardization. Ing'e nyaka wabed gi standards. Procurement department keto standards mag nyiepo kata mar disposing kata wawach ni gima wasenyiewo ka wawuondre ni ma mtoka to mtoka ni koro city ere kaka wagole to wakelo manyien. Disposal bende part of it. To nyaka bed ni nitie chenro melowo, nyaka bed ni nitie standard melowo. Kori penja ni to be en gima ber. Gimo kwongo Lydia nyaka wayiere ni nyaka wawuoge manual system to wadhi electronic systems. Ang'o momiyo wach manual system manual system iluongo nango gi dholuo Lydia. Yore maching. Yore maching machon. Okay. To wadhi yore manyasani ma digital. Iwinjo. To ok en e-procurement mobiro gi sani.
koro procurement ne jopiny en kori wacho ne department ni kaka wanyiepo kori time yore mag ang'ono mag mbui tendo ni en giminyiewo digitally ok en giminyiewo e kinde machon ni ng'ato bet gi kalam to approve or dismiss okay to ang'o momiyo gini muhimu kama Lydia mokwongo jood bura ne gin part of gimiluongo ni finance bill magichako giduogo bedo part mar finance act bill makoro nyobedo an act chien kanyo gini nye ni kacha iwinjo Lydia to gini kanye ni kacha ne giwachi ang'o wan gi jood bura man gi tabia mar ni gimoro kwongo kalo ka gimoro osekalo to giduogo kendo giwacho ni gino ok ne ber to gine magitimre nadi gigone kura ma jatend piny otimre nadi okete koke koro kang'ina ang'o motimre sani tabro fuono ni gik matimore sani one of the ways ma serikal lose go pesa sana en through procurement kaka ginyiepo nikech ibro yudo ni kama kalam to en siling 10 ng'ato nyisi ni kalam ni en 100 money lose by what percent almost 900%. Iwinjo to moro be biro nyisi ni kama ne en kom kata midwa tigi office kom ni maybe en 20,000 ng'ato wacho ni kom no 45,000 kata 50,000 oyudo profit by 100%. Seche magino timre kamano mano serikali matimre nadi ema lose pesa koro procurement kelo gimiluongo ni piem makare kata competitiveness tendo ni abro wacho ni kom ni ka ka compromise quality ne ka ka duoko quality midwaro piny to ka duoko quantity midwaro piny a maintain standards go abro uso ne serikal gino pesa di ng'ato wacho na abro use 20,000 ng'ato wacho na abro use 20,000 ng'ato wacho na 10,000 ng'ato wacho na use 10,000 koro ka hiyo to ja 10,000 cha monego be ni timruok nade imiyo tenda mar supplying gino ne serikal nikech ang'o ene mogo bei mayot to go bei mayot ni serikal timre nadi save money koro out of that kinani onge gimoro ni koro sani imiyo ng'ama ni malo as long as quality is not compromised and the quantity is not compromised then ka rang'iny mare ni kare ka kidware to kendo namba en ka kidware ng'at mokuot mapiny cha imonego bed ne miyo pesa imiyo tenda no but wenda wachini ntigi miluongo ni system implementation to ntigi miluongo ni system changeover en ya kan watiyo gi system ni to wadhi manyien what are the types of system changeovers mantie to challenges mage kale to ber mane mantie ntigi miluongo ni phased system changeover makana ja advice serikal tabro nyiso gini gini gitim into phases tenda ne ya ikele part mare moro tineno ka mama gima governors ne wacho kawuono mano ni sawa okrach ikele ting'iyo kaka gino tiyo ka face mokwongo tiyo maber tidhi e face mar ariyo roll out face mar ariyo ka face mar ariyo tiyo maber tidhi e face mar adek depend ni en system machalo nade koro inyalo divide into phases mano konyo gik mang'eny mokwongo okonyo resistance mineno ka dhi mbele sani ni mago are one of the challenges ma new system changeover timrega nadi kalega koro resistance tena ni samoro ng'ato bro wacho ni pok wabedo trained a system kaka onego bed ni tiyo eri gimo midwa ni wa implement kiny pod wakia kaka gini tiyo eri gimo midwa ni wa implement kiny or what we call parallel system changeover en manani watiyo gi machon cha mathin to manyien ni bi walidho mathin manyaka manyien timre nadi bed kare monyalo tiyo kamano winje bende pacha FCPA omolo kan tire kodwa kacha yor mbui FCPA hoimore nyiswa ni to paro ni en paro making'ie malong'o en paro mabende koro chalo ka gima ywa intiere jotelo mabende kwere jotelo moko yie kode kar chung' mari kaka jagono mantie gi lony e wechego mag omenda ere ber magini dhi kelo to ere rach monyalo kelo pononi okete yor achuna ka koro governors wacho ni chal ka gima ichuno gi chenro makamae Hesbon erokamano ahinya Lydia aparo ni en adieri ni system ni osebedo gi tungni nyaka ne kele mak mana ne wadog chien matin system ni nonego bed ni wachako tiyo kode higni makalo 3 mokalo saka samonego bed ni kele tichako ichwale mbele osechwale manyaka sama ni timo ne migosi mbadi nego e kogno e bunge no wacho ni achiel kuom gigo modhi timo en neno ni system ni otiyo omiyo
ka wamedo dhi kaka wadhi ni system yok bikel jo Kenya ka wan gi tuo moro achiel ni waluoro gigo madhi konyowa kendo kokelgi to wakelo weche mang'eny. An gi pacha kaka jalony, system ni osebudha ahinya kwarito mondo kele. Pare ni system ni kokele sani to wadhi golo bilion 300 malal e yor procurement. Bilion 300 kamoro kinyiso japiny ma piny luoni to ma pesa marom nade. En gimoro atamalo 75 mar pesa ma higa ka higa wamiyo counties wa tekar gi 47. Ma pesa ma sirkal wito e yor ng'iewo ma gala ma ok ni kare. Omiyo an gi pacha yie gi governor gi kinde kata gidwa ni mondo onyisgi ni to gik mikelo negi nitie kaka rocho ratiro margi kaka governors. Adwa paro ne governors kendo ne jo Kenya ni ya mokwongo katiba mar Kenya nitie kaka wuoye weche mag kata tich ma National Treasury onego bed ni timo. Article 225 emomiyo parliament thuolo kata ratiro mar loso chike ma nyiso kaka wanyalo tayo weche mag omenda gi reporting e public entities te obed national obed county. Mar ariyo wan gi article 190 sub article 1 kata pen chik 190 ma wacho ni sirkal mamalo oyiene keto standards ma county governments tiyogo e loso weche mag financial reporting gi systems maggi. Mano chik momi National Treasury. Article 201 kata pen chik namba 201 oketo gimino ni principles mag public finance ma masiro weja openness, accountability and prudent use of resources. Lydia Eignia Pagadek mag devolution osegol report 1128 ma counties ga assemblies ma bayo kuomgi ok chop 30 Eignia Pagadek molil ng'eny moloyo maler jogi mayo jopiny. Koro governors nyaka nyisa ni nitie chik ma onego kokel to walo. Gimomiyo adwa support wach e-procurement ni. Nitiere steps abich ma kidwa kelo e-procurement system ni tibro lowo. Kendo nitie gigo mo odhi konyo japiny. Ang'eni jako osetemo fuono. But number 1, jago no mora mana timo ohala gi sirkal itimo ne registration e system ni mbui manyasani. Kose tiek mano titimo gimino ni procurement planning. Tiende ni procurement plan gi budget mar county gi any public entity gi timeline ma gidwa timo ikete kor lwasi kanyo. Mar adek, tendering gi bidding bende itimo e lwasi manyalo nenore minyalo ng'e ni ng'ane timo kama ma inya ng'e ni kanitie gimotim to ng'ama notime. Mar ang'wen en evaluation gi award magite indicate a system ni. Mar abich en contract management kamoro miyo rak okitime yo makare ere kaka itimo ne nonro. To mar auchiel reporting and oversight. Tiende ni jo ethics and anti-corruption gi jo public procurement and regulatory authority nyalo bedo gi thuolo mar nono gima timre system no magi kaw e yo mapiyo. Mae dhi riambo mibadhi thuolo ka. Koro adok e penjo mapek mani penjo. Ang'o momiyo governors gi ok dwa wachni? Nitiere gimomiyo gidwaro. Namba 1 gibukore ni nitie constitutional autonomy, nitie kaka inyono tiendgi e ratichgi kaka ne ogita county. An gi pacha onge kama inyono tiendgi e program ni. Mar ariyo, giywak ni ok otim consultation, ne ok winjruok obede. Higni 4 pod watimo consultation, piny to kethore kendo jo piny inyore. Kawuono nitie jo ohala manotimo ohala gi counties higni 5 kata 6 mokalo. Pok ochulgi nyaka kawuono. To joma notimo nyoro to osechul nikech ging'ere gi governors. System ni dhi miyo timbe mag anjaogi ok bedi. Moro bende giwacho ni nitie operational disruption, ni nitie kaka program dhi kaka ne gidwa timo gik moko koro dhi yware nikech system ni deko. Oyo, system ni nolandi e budget mokalo higa mokalo kendo parliament ema nolande. Ang'o momiyo gisebedo ka ji siko nitiere sabotage e system ni. Joma ok dwa ni gino ti, jomibadhi. Moko kuomgi ni e National Treasury kuma migose badi nitie. Moko ni e counties wagi kendo ema kanya magigoe touch. Gima yot en kama. Ka training no kotim maber. Gima mono jogo mantie procurement department ka National Treasury kama badi nitiere cha.
loso kata mana videos manyiso process mar timo gigi to gikeyo ne jogi sama gimedo puonjo jogi onge gitim mano mondo mi system ni oti e yo makare kama ng'ikruok nitie tiloso to ka nitiere exceptional circumstance gi dho ngere kata kuonde ma kamoro odira ahinya magi nyal kwany tiko ni kae to pon tie achiel to ka wadeko ni water gini mos kamano gini bro gore piny mane kaka ne wakawo higni 20 kwa kelo gimiluongo ni reform and social health authority makawuono wan go cha Kibaki nochako kode ogoye mobole Uhuru ringo kod higni 10 moboye mobole mowe William Ruto ne mano chake higni 2 mokalo cha kendo sani waneno ka nitiere kuonde mang'ikruok nitie jokuoge nitie no mak kawuono to system to medo ringo mondo bed makare omiyo an gi pacha aneno ni onge gima miyo wadwa dok chien e migawo mar neno ni waloso kaka sirikal mar Kenya ti adwa paro ne jo winjo wach mogik nitiere tich mar National Treasury kisomo katiba pen chik wacho ni designing and prescribing financial management system mano tij ofis mbadi mitiyogo e county gi mitiyogo e sirikal mamalo chiwo guideline kata chike matayo kaka itimo accounting kata chiwo report mar kaka pesa tiyo kaka loso budget gi kaka itimo internal audit mano be retich ma sirikal mamalo matimo that is a national government function kato coordinating implementation mar IFMIS kaachiel gi EGP Lydia pareni ne wan gi tije sirikal mane nyal chulo e system mar sirikal 349 higni 2 mokalo kawuono wan gi 22,000 plus government services masani ni e system ma e-citizen ang'eni nitie mbaka mwanyalo goya kuonde mang'ikruok nitie ma system no nitie to king'iyo report mar revenue collection kawuono collection mar appropriation in aid odhi malo nikech watiyo gi system manyasani gigi duto nyaka tiya kanyakla wach moro ni kia county moro kamoro network rache to sa chudo magichulo na to nitie network kama nitie ng'ikruok no wabro mana konyo jogo ma jo ohala ma kuond counties ma poni chien mondo bede rang'eny midwaro to kik wadog chien ni governors dwaro timo kaka gidwaro kik wayie bende ni counties kata executive jo parliament wajumbe mano kadho chikni kawuone machalo jomolal kendo gin kawuono kipenjo gi to gikoni gini dhi onego duok chien koro gidwar oyo kwadwa loko piny Kenya marwa to kik wayie gima no chak madhi konyo wa geng'o kuo bilion 300 ok en pocket change oromo gero expressway cha michake nywandgi thika super highway bilion 300 ni emane wago kuke weche magero gik mang'eny mane oger pacho ka wanyalo liga kaiga wagolo bilion 300 e pesa malal mondo mi ng'ama timo tenda cha ong'e ni en ng'a jogo matimo tenda ma jo mibadhi ok dwa no ng'egi en ng'a gini mane momiyo gidwaro ni mondo system ni ogo piny nikech ler mudhi chiwo adieri mudhi chiwo samo land tenda to ino nyango kata otieno kata in megwen karachonyo kucho kata in mane dala ma Nairobi kata in Nam Chumbi te nyalo neno ni tenda ni no landi kendo ji mang'eny nyalo apply kata wayudo bei moyweyo makonyo sirikal bok ni kalam ofis achiel ong'iewe siling 100 ofis machielo ong'iewe siling 2,000 ofis machielo ong'iewe siling 10 to kalam to en mana achiel to obro ng'eyo ni system ni tiyo nade e piny Kenya mangima gini dhi konyo jo Kenya molo ng'ata Lydia erokamano FCP aduogo e CPA Zaki kae wasewinjo ka nitie ywa ikone gi kocha wamanyo middle the ground solution gino ma bende nyalo kelo winjruok dhi bedo nang'o kae nikech king'iyo malong'o jod bura ywaye gi kone governors be ywaye gi kone jatend piny ywaye gi kone jatend migawo mar omenda be ywaye gi kone kaeto kiduoko penjo no duoke bende kotenre kod fairness miwacho ni achiel kuom gik ma giwacho ni samoro ng'ato nitiere kuonde ma kata network bo onge malong'o to nyiso ni gini ok dhi miyo jok mantie kuonde ma onge gi lony manyasani thuolo machal gi jok mantiere bombe samoro in gi wifi makiteo matin to osedhi to ng'ato nitie koche cha kuma kata network onge malong'o iduoke pinyo no bende mondo wadhi mbele Lydia kure ma chako go to pod abonone sama system obiro manyien tibro yudo ka jogo manye benefit a system especially yo mo kadieri bro bet ne gine magigo koko
ni gino ok timre nadi ok ti. Winjo ka FCPA in fact apok amose Esbon amosi. That's my senior, so at times wanyalo end up nwachako story to wadhi mbele to pok wamosre. Koro iyudo ka IFMIS, it is also electronic and it is internet enabled. Gitiyo kode nadi ka gichudo. Makoro such e-procurement to internet otimre nade olal. Abro nyisi ni governors gi kwalo counties through two major ways. One, payroll manipulation. Makata mna statutory deductions migolo osachi ok gikel ok gi submit ka konego bed nitimre nade kaka gi submit. To koro sani moro magikwelogo en kaka koro procurement. Iwinjo kiwacho ni gimoro achiel kalam en siling 10, ofis moro nyiewo siling 10, ofis moro nyiewo 100, ofis moro nyiewo 2,000. Mano indi wach nang'o matimre kanyo. Mano kuwe matimre nade dhi mbele. Sama system obiro to nitie gimomiyo wakawo system. Temomiyo winjruok ok dibete. Gimomiyo ikawo system en ni wa save time mar procurement. Wa save costs magwa. Tinani every department of the government nigi gimiluongo ni budget allocation mare. Gini onego bed ni konyowa stick to the budget allocated. Otherwise, kwadwa dhi manually ni wachiwo gi paro maonge gima is monitoring, onge standardization. To serikal spend pesa mamalo. To spending pesa mamalo ni serikal ok spend pesa mamalo ni serikal yudo konyruok e pesa mamalo. Ka serikal ok spend pesa mamalo to yudo konyruok e pesa mamalo, it is different. Mato serikal yudo no spend pesa mamalo to gima japiny oyudi wi pesa mamalo no samoro en kata mna 20%, 80% okwal. So gini jokma resist sani a challenge ma every system will always face gin beneficiaries. Koro governors sama gi resist magi wuoyo kamano we are already aware ni kara gini nyocha gitimre nade nyocha gi benefit ka system ni onge. Koro anyalo encourage sirikal kele but ipenjo ni middle ground te kama chako go bende chien kacha niya sirikal on the other side unigo giwinji sama itimo system change over ichiko iti iwinjo ni otiyo effectively kanye to erika mamane gima governors ndo yes. na gie kuma gini governors be oknyal bedo ni wrong entirely kata MPs cannot be wrong entirely but MPs to koro nego wae nya nikech gini nyokale lwetgi magitimre nade nye gi vote magitero ne president gin to koro kendo konego winjgi ahinya nikech mano gi nyiso wani gitero waga for a ride. Okay, lokruok mar paro biro mna nikech gini di control nyaka CDF. It is all government departments. Everything done by Kenyan government nyaka adopt the new system. To kacha dong procurement timre, kacha dong ginyiepe, gine jo kalam achiel mar siling 10 bedo 200, 2,000 and the rest. Koro mano is as obvious as it sounds. Koro middle ground en niya, ananyalo nyiso sirikal giwinj gima governors wacho. Samoro chiko iti bedo ber. Tinyalo yudo pieces of advice to tiende niya ikawo maber to marichi timri nade iwe oko. Sirikal be ok nyal bedo correct from point A of the system to point Z of the system. Nyaka bed nitie kama nyalo kelo ng'owa ng'ikruok. Mago gik ma must be addressed. Ma one of them, the only way to mitigate kata the way megi nyalo duoko go ng'ikruok go chien kata resistance akwede mabete en ni gichiko itgi mano mokwongo. Mar ariyo gidhi for the best approach. Best approach anyisi ni phased implementation. Gichak gi part moro kata gichak gi department moro kata gichak gi given ministry migawo moro aito gidhi e machielo mani luongo ni phased implementation. Samitimo phased implementation tiende niya kane nitie error kata ng'ikruok kata mabiro gi the system ok en gima bedo maduong'. Tinane kama kosa bete to ok bed maduong' ni koa e county government to every ministry to every department. Iwinjo errors ginyalo deal go in small quantities. Tinani ka error timre to matin. To ka gin gik monego bed ni bedo corrected to matin. Diere moro kinde moko machon the former president Uhuru Kenyatta minister of finance era moro no bet kanyo thuon pesa in billions. To no wache ni en ang'o computer error. If you remember the famous computer error of them nen pesa. Mago gik mara expected even a system what they implement. Kuro gimite man ni
ichako mana gine mos nyaka itiek implemente tineni reduce errors manyalo bedo nikech errors moko nitie mar costly and very expensive. To mar ariyo ginyalo wacho ni gini wanyalo tiyo kode parallel. Tineni parallel system changeover en ni machon cha ilidho tiyo manyien be timruok nade. Mana kaka ne Eden Duale ne wacho Eden Duale ja od bura ma Suna Mohamed Junet no wacho ni chiko yie mondo miti nyati gi aching manual kata e-procurement. To koro gima chando ni sani koro serikal ramo ni nyaka koro bed mana e-procurement nike. En mana niya kaka wachako chien magi gik miluongo ni unpopular decisions. Nikech sama itimo gini nitie problem midwa deal go. The benefactors jok ma yudruga e system marach cha kata system ma manual cha ok biro weyi, gibiro go ilero gi wach, gibiro go ilero gi timbe gi magidwa timo, ginyalo kata frustrate the system in different ways, ginyalo kata hack, iwinjo. So ilidho mana machon cha matin tilidho manyien matin nyaka chop kama moro machon cha otimre nade koro wa face out completely to watiyo gi manyien completely. Seche go bende nyalo bedo ne giseloyo chuny jok mano otamore ka gineno ber mare. Exactly. Nikech jogo be ok wuo awuoya. Iwinjo. Jogo bende ok wuo awuoya. Adieri system kabiro. Challenges mantie you must deal with kaka ng'at makelo system. En ni nyaka ikri mar training jok madhi tiyo gi system ni. To ok wanyal dhi ni wa transact with training. Wa transact with knowledge. Kwasebedo gi knowledge, kwasebedo gi lony to koro wabiro to wachako tiyo gi system. Sama pod wapuonjore cha to services mag government ok nyal stop. Tinani gibe pod nyaka gitimre nade, nyaka ginyiepi. To kwadwa nywando ni nyiepo gi errors. E bang' unyo ni billions kendo chako timre nade, olal. Rushed systems nigi problem. Sani wawuoyo kata mana about SHA. Iwinjo, no chak ni tiyo maber. Yes, ok wapinge. But gik minena wacho gi ma pod timre nade e ma pod wawuoyi. Nitie gik moko iwacho ni nitie gima iluongo ni auditable trail. Maka ng'idhi system tido gima iluongo ni audit trail. Audit trail biro nyisi nang'o motimre. Gima kama notim to notime gi ng'ane e sama chalo kama, amount machalo kama. Kori penji ni to ma ok odhi kare. Inemitime system wacho ni inemitimre nade inemitime. To in the auditable trail again wawacho niya gini nwakawe pesa machalo kama to mai quantities manokel mano gima bedo registered ang'owa e system because ng'ato ka ng'ato nigi rights mopogore nitie rights mar ng'ama timo order, nitie right mar ng'ama receive whatever the government ne dwaro, nitie right mar ng'at makoro timo payment. Ji ka ji nigi rights mopogore. Koro gini ber to ber, but we must listen also to other challenges that comes with it. Anyisi maber ni system error. Because what government wants to go for is called iluongo niya the Big Bang approach. The Big Bang approach en ni kele to chako tich. Kata ji kia tiyo kode utiyo. Kata en gi errors utiyo. Koro mano gima must be avoided. But gima wanyalo nyiso governors ma ok gima onego bed nige pingo. Gin gigol mana officers magagi, part of the officers of the training. Government must accept to train these people. Tirani government nyaka yie mondo train jok madhi timre nade the officers. Koro is upon the governors ni gik mage wachogo gi reach middle ground gi government namo. Ok apar ni government lack resources manyalo address go gik mage timre nade gik mage wachogo. En mna ni koro winjruok ema bedo ni onge. Koro nitie gima kizungu wacho ni chest stamping. Ng'ani dwa nyiso teko mare, ng'acha dwa nyiso teko mare. Masani timore no. Apana. SHA no paki. En gi issues nyaka sani. Kendo questions mawuok kanyo are from the audit trail moko miwinjo awacho ni kaegi. Kata mana system ni bende bro kelo gimiluongo ni audit trail kata auditable evidence or transactions makoro miyo obedo gima manageable. Koro governors to we pingo MPs to koro akwayo gini koro gelinga gini nokale lwetgi magi chuoye kokgi. But suggestion margi bende inyalo kawo. To mana mamiyo system nyalo bedo maber. To time mar implementation later is very important. Gima FCPA ne wacho cha. Ok wanyal bet ni wadwa wuoyo forever, 20 years, 10 years, 3 years, we worry about the same thing. The cartels
will still resist. Makato bedi mna mabera 100%. So the cartels must also be ready. Ni within katamana, let's say 7 months, why implement toward mbele. But the big bang approach, government should resist. SCPA has been a mola dugo iri nyadi chel. Kenda chel kumweche mane wacho motegno ne en mana mar thiro kuo matimore counties. Ewi ma ntie paro moko mawuok ni omenda osebedo kalal counties nyage piny owacho kata man tiere oko mar migao mar timo nyieo mar e-procurement ntiere kuonde ma bende omenda osebedo kalale kata kamano oganda moko bende paro ni pod biro mana timore. Kidhi e weche go mag mbui bende achiel kuom weche ma wang'eyo ndalo moko ne ntiere chenro mar sirikal mano bedo hacked kata ne jonjore moko mag mbui no donjore. Ponono ni chenro ma kama odonjruok e yorno iparo nade bo nya bedo yo manyalo geng'o lal mar omenda moloyo manual kata yor achieng' mitiyo godo sani. Hezbon. Aparo ni system ni kata yor mbui mar ng'iyo ni ober yore mang'eny. Mana kaka Zako wacho, kamoro nyalo bedo ni nitiere ng'ikruok mar system ni nikech system bende olos mana gi dhano. And jogo ma tiyo gi system bende rieke gi ng'eny. Kawuono idino burni kiny gi yawo buru machielo. Gima nyalo miyo magi geng'o en ni ka system olos man gi gimino ni controls maber. To ka ponono ni ng'ato temo sieko kata donjo iye, tinyalo ng'eno donjo gi kanye to wagi kanye. Miyo ng'eyo kata luwo kuma gino dhiye kata kuma rach owuok e bedo mayot. Ka chiwo ranyisi mar SHA kawuono, ineno ka cabinet minister Aden Duale nochiwo list mar dhano 1,000 ka kembe 1,000 gi wiye mag jogo ma osebedo ka timo mibadhi e migao mar SHA ni. Ang'o momiyo ne yot ne within a very short time mondo mi list ni owuogi. Nikech system cha nitiere gi gimino ni audit trail minyalo luwo kaka gini nochakore kata gik kanye. Omiyo ma is very important. En adieri ni wasebedo gi ywaruok e wach system manyien ni nikech jomoko feel ni sirkal pesa ne nyalo lare yore mopogore kata kopogore gi ng'iewo. Mano en adieri to thoth pesa sirkal mawuok lal e yor ng'iewo. Kopogore gi mano, onyalo lal samo donjo. Yande no chiwo ranyisi kata nonro ni counties ma Kenya kaka gi 47 nigi nyalo kendo ka ok giloko chikegi mag solo suru ginyalo choko bilion 260 higa ka higa. To nonro wacho ni mane gima kata iluongo ni Commission for Revenue Allocation osetemo nonro moyudo. To pesa di ma counties choko gichoko bilion 60. Tieni higa ka higa wawito bilion 200 e counties ka. Pesa ma ok odonjo e Aguch County. Pesa gi ok ne ok ochokgi gilal e system mar solo suru. Mane momiyo kata mane revenue ka bende wadwaro mabed gi system ma inyalo neno go mwandu duto te madonjo e county odonjo e yor nyasani mbui mondo mi pesa ma pogore lwedo aching' aching' ni olal owuok oko. Maga achiel kuom yore minyalo duoko go lal omenda chien. Omiyo koro en adieri ni mwandu nyalo lal e yore mopogore ka ok yor EGP mwandu wawueni. Mak mana ni ya thoth mwandu mar sirkal nikech sirkal solo suru. Ka nitie kama osuru lale kama obiro to wago mbaka gi KRA ni kama nu solo osuru ni ang'o momiyo usolo mana tamala 15 mar nweng'o mar piny mangima ka wan gi lieko ni onego usol kata tamalo 23. Mano mbaka monyalo go kodgi. Bende waseneno lokruok ma system mar e-citizen kata koro bende wagoye ni en gi ng'ikruok 2-3 to okawo revenue man choko miluongo ni appropriation in aid mane offices mag sirkal gi ne kidhi to pesa moko indiko ni riside moko ma bang' to lale kia kore gatache mago nyaka ne gol nweng'o mar sirkal e appropriation in aid odhi malo ma pok odwaro ne oingo nyaka VAT oingo nyaka pay as you earn e pesa michoko higa mana nikech wae services 349 ma wacha nyaka 22 mag sirkal. Omiyo nitie ber mare. To gima duong' moloyo wadwa ni mondo wakony pinywa nikech kamoro ja Kenya ok ong'eyo akere keke ma wantie. Adwa kwayo governors e yo makende. Ang'eyo ni kamoro unyalo wacho ni un gi ratiro mar wacho ni oyienu kata chik kata ratichu kaka governors unyalo timo kako dwaro e yor chik
mondo mi unen utimo services ne jopiny. System mar EGP ni ok obi mondo mi otamu tich. Obiro mana neno ni utiyo maber. To bende nyaka ung'e ni system ma okelni odonjore mayot gi IFMIS, mano namba achiel. To mar ariyo, nitiere gima ne sirkal okelo manyien miluongo ni accrual accounting. Chakre higa mane chakre dwe mar 7 ni, report ma county ka county dhi loso higa manyien dhi pogore gi machien kacha. Gitimo gima kawuono itime private companies kata kembe mag ji wegi. Ma king'iewo gari, tinyalo keto gari e record mar higni kata 5 kata 6. Mopogore gi manyasani ma king'iewo gari e sirkal to chal ga kaka ing'iewo kalam, nikech gitimo gino ni cash basis accounting. System ma EGP ni dhi konyo counties wa gi migepe mag sirkal mondo gi report accrual cha mayot. Nono to gidhi medo bedo gi akere keke kata achiedh nade mang'eny e yore mag neno ni gichiwo ripode makare kaka omenda tiyo. Mak mana ni bende damed jiwo Migosi Mbadi. Gini nowacho higa mokalo. Ang'o momiyo wadeko nyaka sani, eka sani koka warengo gi training masaka sa iwinj ni department ni odhi Nakuru odhi e training. Gigi nonego be ni timo chon. Ang'o motimore? Kane idonjo ofis dwe mar 10 higa mokalo, komiti mani kete treasury mane tayo migawo mar daro ji kadhi e EGP ni, ang'o ma gisebedo ka gitimo kinde go te? Goye mbaka gi jogo, nyis ni une mugoya piny, kech une muthuwa gi counties gi. Ang'o momiyo pok uketo akere keke makare mamiyo dar e migawo machoni bedo mayot ne migepe gi te? Ni kati penje mana ni miya kata mana ranyisi kaka inyalo tiyo gi e-procurement system ni mondo mi achiwe kata ne department kata kambi moro amora mar sirkal. Iyudo ka mago onge. Magi e gik mamiyo seche moko governors gi winjo pek ka gidwa kawo gigi. Kata obedo ni wang'eyo ni maling'ling matut en niya, governors gi ong'eyo maber. Onge ng'ama inyalo dhi tiye sirkal kata obed mane ng'ama kama stima onge kata kama internet onge ma chuli gi sirkal ka ok idhi miyo gi namba moro ma nyaka idhi kawe IFMIS cha. Namba nye idhi kawe nang'o tiite in e gweng' bungu kucho. Dhi kawo namba cha to giwuoye. To kasa chudo ka tidwa kele. Omiyo mana kaka Zako wacho, nitiere ginene tipo njugu moro ma ji dwa ponde ka. En mibadhi. Gima jogi kelo gichalo joma ponde tipo njugu. Ok di ponde kaka dhano. Gima duong' mogo tach en kuo. In ang'o matek ni kaka jatich sirkal kondiki e county mondo mi i-register suppliers obede system ni. Mano gima kaka an kaka Hezbon katimo ohala gi sirkal adhi register. Jo sirkal go bendo tim tich monego bende gitim e kinde mowinjore. An gi pacha Lydia katieko aneno ni pek to nyalo bede. Joma nigi pek go ema mondo kony mapiyo piyo. Ok kawo jumba achiel kata jumba ariyo, joma olony e weche mag procurement gi ok dwa thuolo mang'eny mar. Erokamano. Ni ka system rach to nyalo ywagi. Erokamano kuom paro makamano. Ating'o mos wan gi seconds 30 kende wach mogik. Wabro duogo. Okay. Lydia. Ananyalo mna wuoyo gi sirkal. Daw mantiego mago daw mano mol. Some systems are changed. Kaka nyalo wuoyo gi sirkal chalo kama. Sama pok ikama up gi gimoro kata pok iwacho na adwa timo gima kama kama, adwa loso system ma kama kama. Nitie gimiluongo ni control weaknesses e migawo. Tiende ni ang'o mwaneno ka bi marach mwadwa control. You go ahead, idhi mbele to design gimiluongo ni internal control systems. Miwacho ni ICS. Iwinjo? To gigi itimo gi professionals. Sana those who understand audit and assurance. To sirkal eman gi the best professionals ever. Sirkal. Ok ni jogo onge. Koro bed piny gi jogi. Giwache ne jogi ni what did they want to control? To gik mane gidwa control gi. Mane mwanyalo chako go. I'm still there. Mane mwanyalo chako go. To kama mwanyalo chako go. Jok mage ma observe, ma ensure ni gini
otiyo yo makare and can give assurance ni face no gima udwa control ni otimre nade otiyo makare then udhi machielo mos koro cha stamping to bro konyo but governors and MPs this system must work to kama na henya ko ngajama no kanyo NCPA Zaki Masiro mos kuma bedo ne wakasore matin to sai ma wangwa en twak ma pod lach nya kon mga jongo bro medo kelo wendwa gi kachel gi amoko mar bedo kod ng'eyo malache wi twak makaber kwa FCPA Hesbon Omolo achiel kachiel kantiere county ma Mombasa wagunyiro kamano kuom twak kod odia makawuono warom kano sadek nya kon mga jongo chenro maro imore nyinga Lydia Hoke horiti masana